Juma mokalo nyakwa Ramogi Ajwang ne wantie county mar Kajiado. Juma ni pod antie county mar Kajiado. Ka bende pith ma watimo kawuono en pith mar rech. Mae e vertical lake. Manyiso niya tangi gite nigi rech. To nonyiso ni tengni gite e tangi achiel wan gi rech 2,000. Gisani adwa na pidhre agi. Aito kasepidhegi e chenro ma bende wadwa tayo kawuono en niya wadwa ng'eyo value additions mage mayudore. To kopogore gi value additions ma iniwuon ing'eyo kaka wachni kit protein ma ichamo, wan gi mbolea ma bende yudore e rech kae. Wan bende gi collagen ma bende samoro nyalo konyo jogo man gi adhola. Inyati gi collagen ni mar miyogi mondo gichang piyo. Mar adek wadwa tang'oni kata wadwa nyisou kaka itimo harvesting kata kaka ikeyo rech. Ina monda ka okinde ni mar wakie chenro mar juma ni luonga ni Alori nyaka Black. Jack, waneno kaka rita mar ler wachako godo. Aito koro kae mi wacho ni mai chuny wach koro kae kuma mwandu omuom nitie. Koro inyanyiso gima timore kae. Koro Alori koro ka wan phase mar 4 mar project waluongo ni commercial phase ma koro wan full blown wagaro rech wapidho rech maber. Koro adwa ng'isi gima dhi mbele ka. Tangi mochung' 4 gi. Magi tangi manigi rech te. Koro mae vertical ma neno cha. Tangi mokwongo luwi kamano nyaka tingni 4. Tangi ka tangi oting'o rech 2,200. Kini kuom tingni 4 gi wan gi rech 8,000 iye ka. Rech gi wauso gi. Wauso tangi ni dweni yo manyien wachako uso tangi ni. Ma kamano. Seche ma uso ma waketo nyithindo manene nok. Koro en gima repeat itself. Onge samora moro mondo wabedo maonge rech. System ni oler nikech ok ng'ato nyaka roje tangi e kogol rech. Rech igolo kama ichung'e ne mar rech wuogo. Kama chung'e to rech ang' wagol kama ichung'e ne mar rech wuogo. Nitie yore mang'eny monyagole. Awe mondi janeno marwa iwinjo gimonyisa ni nitie kako nyaka ochung' kae to harvest kata okeyo to chung'. Iniseneno jana mane kata jalupo mane ma chung'a but nam kama to ni adier oyot nikech inyalo kata gimana ginet inyalo ywayo rech kama to kiweyo rech wanya mana reduce pi mane kane to rech nikech rech nyaka mako teke pi kisedus pi to koro mako gi yo koro nyalo mana calculate ka distance maluti nyalo chopo kuma rech timama kama rech odong kamano. Koro model mokwongo osechung' kendo ringo wauso odhi maber koro wa expand mieno odhi mbele koni ni en model mar ariyo odhi mana chalo kama kendo budhi ting'o rech 8,000 kendo obiro bedo gi model mar 3 kendo mar 4 watieko odni te wadhi bedo gi rech madhi 30,000 e ot man kedi kamano. Actually nyalo ng'isi ni odni en mana mita 10 gi mita 10 to borne mana mita 7 kende wanyalo kubi rech mang'eny. Erokamano ahinya. Manyiso ni koro kae size ma wan go mar rech en size mane? Koro ka wan gi size mopogore but mar nikech gin dongo wan gi size from size 5 size 6 soro size 5 en mana around 500 grams size 6 and 600 grams. Nikech nje kwa uso last week nje wa uso nyaka mag size 7 koro moko pod onge iye ka. Gimo nyalo medo ni kabe kinena kwa walose gi technology masani en ni wanyaka gi kamera mano wacho ka ma ng'iyo rech gi full time. Inyalo neno ka gibedo place kise logo lweti higni koro ler so ginena ko ler lweti be ler inyalo mulo mondo nyis wane to biwinjo ka en pi molil machalo mar nam kata mar rech mopidhe e yore mopogore inyalo kata onge tik en pi maler koro pigno osebedo ka dweche 6-7 mar rech osebedo iye ka koluwore alwo onge kuma odhiye oringa koduogo odhi loke to duogo koro pigni osebedo ka en mokonyowa actually wase harvest rech diriyo ka e pi achiel man ka. To gin arita mage ma iniwuon itimo kari kae mondo kik iyud lal ma ka sami keyo to iyudo rech moromo tere chiro? Koro ka watimo management ma proper seche moketo rech ka to wang'e batch number wa record number of rech moke kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo wagolo to wami nikech ma inyalo ng'eyo motho to wagolo to wareko chiemo wamegi chiemo romore nikech onge namba mwakete iye ka
wamegi chiemo moromo rech nikech wan gadier ni rech mane iye ka ok ogwal kata gimoro gima dhi chamo chiemo ne en rech to kopo ni chiemo moko cham wang'eyo ni to ang'o miyo gichamo chiemo didong'. Koro maga rito mwaketo ni watimo proper record keeping, wang'e the number of stock ma wan go to wa monitor even mortality and we are sure ni wa manage onge gimoro amora manyalo interfere gi rech manyalo chamo rech moa oko kata manyalo chamo chiemo. Koro wakata cost manyalo lal. Koro kwan gi rech 2,000 to at the end of 6 months wayudo rech 1,900 wang'e na 100 mano record gema otimo ema notho. To koro kit chiemo ma size ni chamo rom nade nikech acha ripocha ne wamiyo gi chiemo mathindo machalo ka gine ne powder to kae size 5 miwacho ni gin gi chiemo nang'o to be gin gi saa monego bed ni miyo gi chiemo ma ging'eyo koso? Koro size 5 kata 500 and above grams mondo rech moseromo uso. Koro chiemo ma gichamo en chiemo machalo kama madongo. Ginyalo chamo from 3 mm to 4 mm. 3 mm to ma koro en pellet. Iluonge up feeding. Ochamo gik mani malo. Koro one quality ma chiemo nego bedno offload. Imiye 2 times a day. Go saa abich kata kin saa abich saa auchiel imiye chiemo kasto godhiambo saa apar. Koro calculate koro kaka koro wan gi chalo 2 kani. Wa calculate to percent mane monego bedno wami to wa divide area. Okinyi wamegi marom kama, godhiambo wamegi marom kama. Koro mo wan go ni en sensor and control mar monitor quality mar pi. Wakaw readings mar pi pile to likaw gokinyi godhiambo. Koro readings go gin kaka temperature, salts machalo kamago mar pi nikech rech dwaro condition moro mondo mi odong maber. Koro ka temperature ni malo interfere kode, ka temperature ni piny interfere odwaro optimal. Salt be ka chumbi ng'eny e pigno watiyo gi ni fresh water fish odwaro pi maler. Mar ariyo nitie gimoko kaka chieth gi iluongo ni dissolved component nyalo bedo mang'eny mai. Koro wang'eyo to be system waluoko pigno maber. Koro gokinyi ng'ato kobiro nyaka ok check godhiambo. Koro checking en ni ikete on kaka sani no connect salt is 0 nikech koro wan e yamo the salt is 0 onge gimo but koro kwaso e pi to ningo beno chako so ona koro ochako somo koro en 0.04 tiene koro nikech chiemo matiyo go bende gi chumbi matin kaso pi be ok nyal bedo ni chumbi kabisa koro okwanyo bar ka chumbi ni malo udhing'ise kama chumbi maber 0.6 ok rach grech matin koro 0. Mano salt chumbi mar pigni 0.6. Gini ng'isi nyaka temperature mar pigni. King'iyo piny ka to somo te temperature. Mano? Mondik degrees Celsius. Mano temperature. 23. Osomo 23.1. Mano temperature ma ok rach ginge. Nitie rach kodwaro pi mang'eny kabisa. Kata madwaro pi maliet kabisa. Koro kidwa dhi another component ok igol gini e pi. Idhi mane mode kichaki idiyo kama chielo to dhi e pH. Koro pH ni they affect rech. Ka pH ni malo ok sawa. Ka ni piny en acidic. En pi ma ok nyal dongo. Koro nyaka bed neutral, men between 6.5 to around 8. Koro marwa en 7.6. Mano pH mar pigni. Koro mano ber kodgi. Wachako dhi gi machielo miluongo ni conductivity. Conductivity ni nyiso ni to gik manie iye ka gite they support growth mar rech maber. Yani nitie mo electrolytes manie e pi kagi. Koro gigo wang'iyo ni to die value ma is recommended. Ka kopo ni en 5,000 to mano ng'eny ahinya. Onego bed ni mar rech ma tilapia between 1,000 to around 2,500. To mar en 1,362. Mano ber gitge 1,362. Kaso gik mwadhiye en iluongo ni dissolved component mondo ni ppm. Dissolved organic components. Koro magi particles ni chiemo mamiyo gimoko gicham nyalo dissolve dhi piny. Chieth gi be dissolve dhi piny. Koro ka gibedo mang'eny to keto pi molil chafu pi kaso koro ginya survive. Reduce bilo kata ni dissolve oxygen. Kelo gimoko na urea, ammonia bedo mang'eny. Koro nyaka wacheki ma en onego bed ni between 500 to around 1,500. Marwa ni en 684. Mano ber abe.
Koro gokinyi records gi kaka inene kao gini. Wakao wandiko godhiambo. Samora mora mwaneno ni nitiere change matimore to wang'eni nitiere problem moro ma koro wachako waloso kapok recho timango obedo gi shida. Koro mai ni wacho ni ne temperature. Mano temperature, salt, then dissolved components, kaito pH level onego bed mar pi. Okinyi godhiambo. Okinyi godhiambo. Ewe to ok tangi ni kende. Nyaka mama. To ok time kamoro achiel. At least 3 spa. Ti compare figure mane yudo kucho. Magi mitimo pile okinyi godhiambo. Aman. Uweno yot. Ineno. Masin be wan godo kaya. Aneno no mae masin ni timo gik mang'eny kabisa. Onyiso a temperature mar pi madwarore, salt madwarore kata chumvi, phosphate kata ppm madwarore to gi pH level mar bende ber gi rech aina ni. Namba menya yudwago mar wan jo vertical lake en 07 99 86 36 93. Mano namba wa mar ohala. An pile ka pile sebedo kaparo kaka boketi kamoro achiel gi Rajiv. Kaka an amoloso ni odika to in ema kore ketho oda. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Lo, kuese. Egwengni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka mupode ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo kidieny mar ariyo, gima koro wadwa timo kae en ni wane alwora ma kuma ithiedhe pi ma bende osebedo ka konyo rech, koro wadwa ng'eyo ni thiedhe nang'o. Adwa nalerni kendo aparni ni odiochieng' ma kawuono antie Rongai, kaunti ma Kajiado. Omiyo wamed puonjore ka wamedo winjo kata ng'eyo ni ginang'o ma ng'ato nyaka tim kama ithiedhe pi ni. Omiyo gisani gi kinde ma bende an godo ni adwa romo gi jalo ma bende dhi kawo e okang' mar ariyo ni kanyiso wa gigo monego bed ni timore machiegni kendo. Ber. Rainya. Adi maber. Ngema maber. Ngema maber. An ben tie. An ben tiru turito. Erokamano. Ero. Koro adwa ni full rin wa inyiswa nyingi gima ini wuoni timo vertical lake kai. Okay. Erokamano Alori. An iluonga ni Jeftas Odhiambo Olwero. Aja Kanyada, Homa Bay County. To Nairobi ka ema watiye an kaka laktar. Mano tich mara matimo masomo. Laktar mar dhano, ok mar rech. Koro gika ma vertical lake
warwako vertical lake. Vertical lake ka an kaka chief consultant mar medical consumption, gik madhi korka thieth, kaka rech wanyalo tiyo godo e yor ka thieth, kendo kaka wanyalo rito ngimagi obed maber kabisa. Aya, koro adwa ni terwa okenge nikech kuma wachunge ni nunyisa ni ka en kumi thiedhe pi. Ang'o matimorega ka? Ka mana kaka Jack nosewacho nicha ni rech nyaka bed ni sama ipidhe nyaka alwora mare nyaka bed maber, kech gilosore sama gichiemo gilosore, nitie waste ma bende gigolo, kasto chiemo bende mamiyogi ok gicham te. Nyaka waen sure ni pigno owuok odhi kuma iluoke, waluongo ni dialysis gidho e yor mar thieth, kuma kaka jatuo mantiere gi tuo mar figo iluongo ni nyarogno. Ka nyarogno rach to nitie kaka nyarogno luoko rembi kasto chako miyo waste wuok oko. Koro sama kaka rech ka wan gi system wa, biological system wa, mwagolo godo pi mantiere kuma rech nitiere cha, to bira oko ku nitie stages okale, to iluoke mobed maler, mobed ready for use, kata dhano nyalo modhe. Kuma koro wasichopo ni en kata king'iyo ka only authorized personnel emoyienegi, an kod jakende moyiene chopo ka. To pi makoro kumochope ni osego through many stages, makochopo ka to koro oler. Kosechopo ka to nitie holding tank moro ka, odonjo ka to biro ka ma koro pi maber kabisa. Kata kapok wadhi gi ka nitiere waste moko koponi odong' chien ka, to wanyalo golo ka, to koro ka en kuma koro oler kabisa makata wanyalo modhe. Koro it is as purified as pinam, inene kako ler. Yes, koro mano en. Koro iwacho ni pigni nyalo rito kata unya tiyo kode kata higni 10 nikech en gima recycle. Koya kata iluoke ochako timore kamano, dhi malo chako duogo. Koro kwasea kae kata ka koro watieko kuma un gi tank reserve mar pini, wadhi kanya? Koro kwasetieko mana mano dong' korka operation system mar tank cha kumipidhe rech. Gisani koro winjore wadwa nyisu mana other than bedo ni chamo kipidho rech kopidhga sana en mar yor chiemo. Koro entiere gi value additions bende mang'eny mwanyalo discuss kaka ber ma rech kelo e kit ngima mar dhano. Kamano. Benefits kata ber ma bende ng'ato nyalo yudo kotiyo gi rech en nang'o? Rech en waluwacho ni en rich in protein, ma ka idwa bedo ni dendi dongi maber to nyaka bed ni ichama ibed gi protein e dendi. Koro rech is rich in protein, o prevent diseases mang'eny machalo kaka marasmus, kwashiorkor kuom nyithindo madongo. Kasto machielo, rech wawacho ni en gi supplement miluongo ni nutrient miluongo ni calcium. Calcium ber kabisa, sami chamo rech to iyudo gimiluongo ni calcium ions. Calcium ni en ober e development mar obwongo, mag cells, kaka muscles magi tiyo, kori bedo motegno seche duto te. Kasto maji bende ok ong'ega sana sama joma mine osetieko nyuol kata osechopo e higa ma ok ginyal nyuol kendo, iluongo ni menopause gi dho ngere. Kisechopo e menopause iyudo ka bones, choke magi bedo manyap. Koro sami idwaro ni sechege michame reche mang'eny moloyo kitin. Yes, nikech oma benefit mayudore. Koro dhi miyo koro choke ni obedo motegno, onding'i ok rami, chonge ni ok rami. Koro encourage jok mamine ma osechopo menopause, the best source mar calcium en rech. Ok yedhe mwang'iewo e duka kama kobedo manufactured, but ma en natural kamano. Ber mar rech e thieth ka wan kod products mang'eny mwagolo. Wayugolo e pot rech kacha, wanyalo golo gimiluongo ni collagen.
Collagen en gimoketo piendwa ni otegno. Ma koyiech to collagen ema nyalo keto pien chak duogo. Koro sama yudo kidonda, collagen wa an gi sample ka. Ma wagolo kuom pien rech. Ma en. Koro en gima waketa keta mane kakin kidonda tik ibayo mane wi kidonda kama. Titimo ni godo dressing. To kidonda no chango mapiyo kata kise yudo chronic wounds mosetiyo kata higni 20, higni 30, jok moko ni godo. Ma en gima ber ma kwatimo go dressing to kidonda no chango i rate mamalo. Kendo koponi ngi scar, konyalo ni skin nyalo bedo kod scar, to kaka mare ni miso ni noko thiedhe kod collagen emomiyo scar obedo. To dine ti kod dino chango mapoth mayom onge alama moro amora. Cast one called another version mar collagen ma iluongo ni collagen mask or gel. Ma moro mi wicho cha. En ober kabisa e rito skin mar dhano. Kise wiche koponi in gi tuoche machalo kaka asini, guonyo gini ber kabisa. Kidwaro dendo bed ringre mari obed mayom to tegno, it's good. Embe en iluonge ni anti-aging agents. Koro kibed ni ti piyo, okibed kod sides e rech ka. Mane pot rech no gi technology ma oriwe. Koro ma en mapiwa nitie ke processing, scientific processes mokale ma koseketo koro wamedo bana jela mondo koro bed mayo itself en gel. Koro ma kwase convert, koro wanyalo gwela to iketo bade dendi. Koro kata chopo higni 60 to kinene dayo wrinkles koro onge lal. Kasto jok mohinyore e sports, jok ma ntiere engage sports, jok mago mpira yudo ka yudo minor injuries kata muscles ojony, ikawo kwa ma tiwiro. Kata ka jok machonge gi ramo, ikawo ma iwiro. Kisewiro to o strengthen muscles. Koro iwinjo mana ka dendi fit seche duto te. Inyatim kata kode massage. Kamano. Kasto one kod another product ka ma iluongo ni fish oil, an extract wagolo kuom rech mwapidho kaigi. Koro fish oil ni en rich in gimiluongo ga ni omega 3. Koro wadwa kelo solution maber ne jo Kenya niya, kopo daktari oyudo ni ionge kod idwaro mondo mi ing'iew omega 3, yath miluongo ni omega 3, daktachi nyalo nyisi ma koro dwaro thieth madwaro omega 3 chako tuoche machalo kaka arthritis mag chong, onding, koro dwaro omega 3. So we don't need you ni mondo mi idhi ng'iew omega 3, beche tek. An average African man ok nyal ng'iew omega 3 keche capsule achiel en 150 shillings kathin. To koro wawacho ni wan gi fish oil which is rich in omega 3. Ma chala gi yadh cha, to ma is original mare. Koro ini kawo mana moini titedo godo. So sami chiemo idhi yudo omega 3 mari. Koro mano is a very good way ma inyalo economize ofuko mari kitiyo kod omega 3. Kasto mar chielo ber mar omega 3 sami tiyo kode ogeng'o tuoche modhuro machalo kaka pressure mamalo, hypertension, diabetes. Koro yudo ka jok mantie tuoche mag diabetes, we advise them ni sami itedo chiemo, iloso chiembi, kik iti gi mo mang'eny nikech mocha is rich in cholesterol. Koro ma dhi medo kwiri mar tuo bedo makech ahinya. To omega 3 ni ema wadwaro mondo mi ited godo. Dhi geng'o tuo mar diabetes, kidney failure, hypertension, tuoche ma chronic ma wegi wane mayude piny ka. Ok gibed transmitted from one person to the other, but luongo gi ni non-communicable. Wayudo gi mana kuond gik mwatimo kaka sedentary life, beda nde, bedo ni ok itim exercise, ichiema without stoppage, gik machal kamano. Kasto another product mwagolo kuom rech
very important. Moro mi wacho ni jopur ka ma en mbolea. Mbolea ni wagole kuom kuok losruok pups mar rech. Koro sama rech olosore e nam kucho Kenya yudo ok nyal yudo losruok mar rech. To a system mane one through dialysis process wanyalo yudo losruok mar rech. Pie makalo to losruok dong chien kod chiemo wano dong e mwaka. Kasto kendo machielo nitie miluongo ni fillet. Ring rech bende wagolo. Sama wakawo golo pien cha mwaloso collagen wagolo ring rech. To koro gik waste moko modong ma menyalo weti choke, ringe moko modong kubeda touch chogo, wich, olaha, choke mo mag iluongo ni fins mochung kamae ka. Wariwogi gi losruok mar rech. Mwaloso godo mbolea. Koro mbolea wani owuok in different forms. Nitiere liquid mbolea or gel mbolea. Yeah, and very important. Wanyalo tiyo kode sama ipidho kod kodhi ikete lo kata itimo top dressing. To miyo it cham bedo madongo kata mana kodhi mawuok bedo madongo kabisa. Kasto it facilitate growth without onge chemical mora momedo. Koro yudo ka itiyo kode a lot bo kata sikuma within a week inyalo ngwedo alot ni. Yes, a very small. Wanyalo tiri in a experiment matiyogo. But one assure ni onge chemical kata is purely organic. Mae kit pellet, mbolea mar pellet mabende onyiswa ni kg achiel iuse gi $200. To kikawo gunia ma oting'o kilo 20 iuse gi $5,000. To nikech kawuono kuma ne antie ni alwora mabende kawuono antie aneno gik mopogore. Wadwani wadhi e chiro. Waneni tadier rech mwa kayo iuse chiro pesadi. To kopogore gi bech rech mabende iuso kendo wadhi chamo nikech an alori adhi bilo. Manga nyisu ni adier ka nitie pogruok kata ka en rech manyadala madira jite ong'eyo. Omiyo gi kinde ni wadwani wadhi e chiro ma wane ni to be rech makono iuso pesadi. To wadhi wane kaito chiemo be ulogi nikech hata dhi chiemo on your behalf. Adhi. Kwa majina naitwa Penina John, nafanya na vertical lake, na huko ndio fish tunapata kwa vertical lake. Hapo ndio fish point zinaletwa hapa zikitoka kwa vertical lake. So zikikuja hapa tunatengeneza, tunauza zikiwa fresh, tunatengeneza pia fillet na pia tunachoma mwenye anataka around. But we mostly deal with the bulky deliveries orders. So hapa tuna deal na sizes. We have 200 grams, 300 grams, and 400 grams. Those are the ones that we fry. From 500 grams, we make fillet from the fish, or we sell them as a fresh ones. Yes. Osebedo mondisore chakre no achak neno kawuono ne wawuoye kit pith mar rech. Wanene kaka ne nitie hatchery, ndalo mokawe hatchery kaito bang'e wadhi waneno kuma obede momed dongo. Arita tema bende imiye kama ko chop kuma in wuon kata an jalo mabende adwa bilo rech mineno ni mbele na ka. To nikech atiyo matek, uneno kaka wuotho kaka cherora kuonde gote mochopo sani be an bende aneno ni ber mondo agone denda pole. Iwacho ni kitiyo to ikichiemo. Koro in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba mar omen 236000. To nikech sani piny olony wane world mar digital, inyalo yudowa e mbui mar TikTok, Facebook, X Space ka watiyo gi nying mar Pur Gi Ohala. Karutho ye wachakwa juma manyien lungani alori nyaka plan. Koro gima dwani tim na en niya, an adhi bile
tang'ado kuon tachamo, aito in kaka janeno imuonyo on my behalf. Koro kaka otimore jowadu, in asenyisi ni loga anabilo ni itimuonyo. Koro ne rech ni mit. Omit jowadu, kapok ichamo rech maya vertical leg to karikia gi migi ikoso Nairobi ka. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala, donji e viewsasa.com.